Wang'e mago motenore kod wach mara kaka ne ong'ada bura e doho mamalo mogik. Doho mamalo mogik odiochieng' ma kawuono chiwo yo manimba kaka ne ging'ado bura mar ng'ure wi ombuch jatend piny Kenya yiero ma dwe mar aboro. E oboke moyiedhi ma oting'o nying joyal buche duto 7 mag doho mamalo mogik, kopogore kod kaka ne giwito oko buche 9 mane ochwalnegi, gilero moko kuom gik ma gidwaro mondo mi otim mar neno ni yiero mabiro obedo maonge chochni kendo chopo dwaro mar chik gi geno mar jo-Kenya. Dwaro nitie mondo mi od bura mamalo ket chike manyiso kaka duol mar yiero IEBC tayo tijene. Doho bende dwaro mondo mi IEBC olos chike ne mong'ith manyiso kaka gitayo tijegi, koting'o chik mar neno ni jakom ok ong'ado wach kende ma ok okawo pach jokanyo mamoko. Dwaro nitie mondo ket maler pogruok e kind tij jakom mar IEBC kod commissioners mamoko. Doho e ng'eto margi dwaro ni apisa mag IEBC kende ema obed kod thuolo mar donjo e kuku mar tich margi kata saba ma ok joma wuok e pinje maoko. Doho dwaro ni IEBC oket mopogore kuku mag chenro kata saba margi giwegi mar tich kod mano ma itiyo godo e kinde mag yiero, ma biro miyo doho yot e nono ng'ur ma otenore kod gik manitiere saba mar yiero. E wi wach mar Form 34A, doho dwaro mondo mi IEBC oket kama nyiso kwand ombulu ma oluti kama ok owinjore ma iluongo ni stray ballots, kendo nyaka IEBC tieg makare apisa mage e wi ng'eyo ni ombulu mage ma itiyo godo e kwan mag ombulu. Gidwaro mondo IEBC oket okenge moyiedhi kaluwore kod kidieny 90 mag chike yiero ma higa 2012.